duoko kata bura kaka nung'ado bucha club mar Zoo. Club mar Zoo jo ng'ado buche kalo record kaka nene FIFA nondiko ne FKF to nendere ni barua no kochopo ni transitional committee. Ing'e ni FIFA notamre loso kod government appointed committee ni. Maparo no barua no nyaka bed nodhi ni Bari Otieno to okomiyo jo FKF. So barua no owacho ni Zoo odwok e division 1 to transitional committee owe Zoo odok NSL. Now kalo record kaka FIFA nochiwo directive transitional committee or the caretaker okonoluwo chik kaka nene FIFA wacho. Ma an kaka nene ka bed ni wan kod body maran football moyier to gin mane gitimo gima gitimono da federation go fine malach ahinya nikech nyiso ni gidisobey order mar FIFA. To the order no wacho very clearly ni kendo barua no be giwacho ni kopo ni onwang' ni Zoo ogo league mar the second lower tier to ginyalo bedo banned for life. So omiyo kanyo wayalo kalo record barua no omiyo nyo wacho ni picha te manene Zoo ogoyo nyaka bed nullified. To kogi bedo nullified nyiso ni league standing bro bedo reshuffled. Manyalo miyo Muhoroni be a position mami gi thuolo mar dhi goyo playoff. Omiyo kanyo okayie kod captain ko wacho ni Muhoroni ok nyal bedo gi chance. Kopo ni jogo luwo kaka wawacho no kata neno ni Josil odhi SDT kopo ni burano oriembogi Muhoroni pon gi thuolo mar dhi goyo playoff. To koro depending on how kaka gi perform gin gi thuolo mar duogo e Premier League. King'iyo weche mag adhula nyaka watude gi weche mag jokudh firimbi.